Julius. But to be dake Kenya ka dieri. Yes, adake Kenya. Ingeni gima neno ka opogori. Ana neno ni gini en siasa. Sama ne wach mar empowerment no chakore ki Kapsaret constituency. Kapsaret no neno gik motere. Kamiyo ma uso ships no mi fraya. Jo saloon no mi giga saloon. Masindo rego no mi jo rego. Ngata sekta ka sekta no ngiew gigi te motere pap tipogo ni kaluwore gi skills magi ma in ge ground. Bang mano gi neno ni gini no trend kabisa momako chunji ma jiwacho ni ma e true gimiluongo ni empowerment. From there kama ne gidhie mar ariyo gini no chako lose meaning mare. Mokwongo no chakore kaka empowerment mano tim Kapsaret modonge te makoro timore Kenya ka magi siasa. Ang'o miyo wacho ni gigi siasa? Kane en empowerment waseneno gik motimore ywak ng'eny mudo lak beng'eny. Waseneno gik motimore Machakos mine ka nyoting'o pesa manyomigi from empowerment. Gisebedo ka girome buche gi ka gipango gigi te to group gi magin ji 130 nyomiya singal fariyo kidhi pogo ng'ama no singal fariyo no dong mane pesa te mano choki koro ni poge e group ka group singal fariyo inyalo chok gi ka ji kata kani koro an bati ane mana dhi kamoro ipana nyalo golo singal fariyo but Julius in gi calculator an gi calculator ka mane gima kigona kwa ibro yudo ni kana en singal fariyo mano mi group ka group gidhi gipogi to group no ne nigi ji madhi 131 131 ngata ne do pesa dikani gi wakne pesa mano biro modonjo ne e ground modonjo fuko ngato ka ngato en sing 65 samo se pogo pesa ni joge te wuok ni pesa ni onge transparency pesa ni onge accountability onego kose go arambe mwach ni ngano miyo kama ngano miyo kama tip medo pesa gi te tilando ne jopiny ni arambe ni te ogolo milion makama to grube te mano tiyo en kama ngato ka ngato dhi yudo gima kama mano gima onego bed ni lande podium kapok ji wuok. Constitution oyie wanyalo empower women but nyaka bed gi transparency. Number 2 ochako timore Kisii. Jo Kisii cho ywak nyege yudo pesa di jo Kisii siling 64 joka nyodo 65 ngato ka ngato Kisii nyodo siling 64 siling 64 ka ne empowerment inyalo ng'iewo go siling 64 mondo mi empower yourself onge gima kora neno ka moningo benetim wan gi pesa ka moningo ma sirikal golo wan gi affirmative action fund ma women rep manage wan gi women empowerment fund being managed by the national government pesa gite gidhi kani are gi gichak timore te women rep gi poka neno mobiro strong ma mondo mi wuogo ko ni ne en mar empowerment mana choko ji mondo tim nwarambe mar ariyo abiro ka iwacho ni pokineno Osako wacho ni Ruth Odinga nyocha timo moro machiegni ka mana Muhoroni mata choko ana wacho muwuok e agulu mar National Government Affirmative Action Fund choko ni kosetim wadwaro ni ngafcha embe wanene ni ngaf otim achiel ngaf otim ariyo ngaf otim adek ngaf otim ang'wen mogik e wach mar empowerment waseneno programs karingo Migori County governor nyocho chako gimoro ma each and every ward nyocho miyo 1 million nyocho tengo 40 million momiyo each and every ward mondo mi otim go miluongo ni empowerment ber ka en gimomiyi omiyo low to komirech nikech komirech ng'ani oyinyi ibro chamo rech ni kawuono kinyi dong ichake nindo ke chichake doko chani mondo mirech joge te kata kana en empowerment to no ningo benigi miyo ji low ka ongo low gini en siasa koro low en ang'o olow en ni ka in ja kinyozi ng'iew ni gige kinyozi ng'iew ni masin mag liedo ng'iew ni kombe mag liedo ibed go piny ka in ja masindo rego ng'iew ni masin mar orego mondo mi chak tiyo go ok ni kaw pesa mimi siling 65 onge gima nyalo ng'iew gini George Bat king'iyo gini malongo kaka ng'ien kaka adake Kenya ka gini siasa Wilberforce